Kapi yuru kindo chana kagima mane tich masani jitiyo sani en Yuko Jamna kendo ana gombo gini podo dhi mbele makata yiero na gombo mochor mbele pod jo yuka Jamna pap ber sasa. Jopiny koni nying mar Yuko Jamna ne obi godo bang' yango ni thoth josiasa ne ok mor gi nying mar wach gonya ma yande jopiny tiyo godo ka gidwaro omuom kuom josiasa. Ng'eni ka jotigo gonyo to kelo sound marach kata oneno ka gima ji kwecho directly to koro ko wacho ne Yuko Jamna to koro en kwacho but ko dhi directly obide sound moro ma ng'ato ka elewa ni to ng'ano temo wachang'o. Yuko Jamna ti joge noloko chon en gonya sani koro Yuko Jamna ikone joge nyaka yuke kagi chwer kane wacho ne gonya to joka ne nyisi ni agonyi na twei Ndo ka ng'wech wuok Yuko koni jo meneno ka gache makadho go giwuok Yuko to awinjo ka giwacho ni giwuok 300 wacho ni gibed daka 10 kendo migi 300 kendo gichomo kono por gidhi Yuko meneno gichomo ng'wech dhieno. Uma mar wach Yuko Jamna gikoni wang'ne odwa landore ahinya moloyo mano mar wach gonya ni mar wang'ni ngima odwa ridore ahinya ne oganda mathoth. To higa ni e higa mopogre kabisa kech obiro higa ma kech ng'eny to biro higa ma pesa tin to jomochungi be sani gin jok machukre to onge gi teko. Kibarua onge an man kan jachieng' marieny to koro miya bende koro kuma Jamna ni Yuko ni ka winjo nitie kama nitiere no miya kata gine moro andiko piyo nikech ang'eni ka ng'andiko mine kande kata joma ndikogi abende an yukna mopugno molo mag-gi. Wach Yuko Jamna kata kamano gikoni opogore to chutho kaluwore gi kwan dhano mayuore e romo kaachiel kod tut kata thany mar ofuko jasiasa. Sani kaneno MCA sano ka gi Yuko 100 kidhi mjumbe no ka Yuko ne gi 200 Governor to sani giwacho ni winjo bende bedo 500 ni en koro sani koro kalo Jamna en koro winjo bende odhi ang'o avocado. An chiemoro na kalo ayudo ki yuke mar MCA na yuke 100 ok anyal riaso to ng'at mose kod mar governor nyocha yuke siting 1,000 ma bende na dhi ka tienda kinyono ine anwa 500 to mine gi anwa 300 to samoro luwre kod kaka jobiro mang'eny samara no ai 300 mano duog 200 lakini tando mara 500 ande ng'ama loso pap to mara ndo kakos. Moko kuom jomachuo Mombasa koni sani joma mine okawo namba e wach Yuko Jamna kendo moko kuom gi sani oloke mana ka tich. Oyukre ma ka piny oru to mine ochuok mine nigi network sani moloyo joma wanduke kech mine go onge odiechieng' makadho mokawinj ka gikalo ni gi Yuko Jamna to koro eduto en mana kech nikech kech ni e Kenya kaka luwre gi koso pesa go chumi kaka chal wach Jamna ni omutni Mombasa kama owinje to tienda gima chama tuoni dhano ringo kadok koni nikech Yuko Jamna kata an ma koro iromo koda kani amna awinjo kama entiere apare dayudo ka koro ohinga nikech asebedo jaduong' ma koro kanyalo ywara gi joma mine kama gintiere tek. E kaunti ma Siaya, jodak koni moko kuom josiasa mien ma ok gol gimoro omiyo nyaka yukgi githuone ka gigol gimoro wach mane okelo nying mar Yuko Jamna. Gonyo mo mane kwero mane sirikal owinjo koro ni gonyo bokelo koro josiasa koro wach mar gonyo ma koro dhano punda emomiyo koro waloke ni Yuko Jamna koro gibiro Yuko nwa Jamna daw yani gimiyo omenda magisega tiyo. Kamoko kuom jodak e kaunti ma Kisumu to koni ma e thuolo magin godo mar Yuko jolar kombe seche ma gidwaro ombulu ne mar moko kuom gi wil ka giseyudo telo. Josiasa jotendwa wayierogi with intention ni gidhi konywa to gidhi lalnwa for the rest of the period mag 5 years go. Koro the only thing mwanyalo yudo kaka jopiny en Yuko Jamna no. Jamna nyaka yuki kata be nyocha gi yuka on Friday kae ma jogi nyaka gony kech sama ko gony gi to gigo ni kora nyaka wagony gi koro sama gibedo magiyawre ni gimiya jogo gik manyalo bedo fuge mondo gimi jogo jok chak negi wang'e ni ka gisedhi magidonjo to en gi security en gi jodalagi koro en go siepege manosomo go nyaka kod mane gitiyo go manowe kod tich mage makoro ng'eyo koro jomodongo ni ajogo bo chando chunya simbe koro loko namba loko to koneno ng'ato ywa dirisa malo Oyuko ne koro kanya yude kata askari moro kata na kwota moro sama onge to onge bang' election jogi dolal makata kubedo gi area makuontin. En wach makoro ochuo chieng' e pacho kama ngima ka piny owacho bende koro sani koni josiasa otieko node mag shillings 100 kod 200 e bengi ni mar jopiny yuko gi mapiny licha. The bankers in the room, you understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks because and 100 shilling notes in your banks because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadside to get 200 shillings and so on. Yuko Jamna ndo agomba ni ka be ni ber.
dochore nikech kibarua onge. Kaka an to kalure gi koro tich mabe otamre ni dochwale kata gi dweche 2 moro mbele dipo kwa yude kakwa nyiewo moko uru ma miya ne. Sechegi makoro ndalo kampen dhi karumo, oganda koni wach Yuko Jamna nokonyogi malich mokalo, kendo gikoni kaber to nonego chwali ndalo matin mondo mi gimed Yuko Jamna. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.